Ramogi TV. Jong'wech mang'ula Faith Kipyegon, Ferdinand Omanyala kod Hellen Obiri gin moko kuom jo-Kenya mane omi mich mag nyadhi kod jatend piny William Ruto e nyasi ma kawuono mar ringo higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch e lwet jowagunda. Jotend migepe kama oting'o jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo, nyawadgi mar somo Ezekiel Machogu e kind mamoko bende nodhial mana kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Simprose Okinda leronwa wachni. Mheshimiwa Rais. E nyasi ma kawuono ka piny Kenya hingo higni 60 tok yudo loch e lwet jowagunda, jatend piny William Ruto nosidho jo-Kenya mosetimo maber e rang'iny mopogore opogore mag lony maggi. E rang'iny mar mich mar nyadhi motisi ni EGH, jogo modhial oting'o jang'wech mang'ula e ng'weye mag mita 1500 kod mita 5000 Faith Kipyegon kod nyawadgi mar ng'weye mag aputh njiri Ferdinand Omanyala. Ma biro mana seche machuok kende tok Kipyegon dhial kaka jang'wech mang'ula ma higani. Ruto bende odhialo moko kuom jotend migepe mage kod michni kama oting'o jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, nyawadgi mar weche thieth Susan Nakhumicha, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e kind mamoko, ka gavanas Gladys Wanga mar Homa Bay kod Johnson Sakaja mar Nairobi bende odhial. Jood bura kama oting'o Pondo Kaluma, Otieno Kajwang', David Ochieng' kod mamoko bende ne ok odong' chien. E nyasino mane obagi e lap ma Uhuru Gardens, ogayi mar obila Japhet Koome, seneta ma Nakuru Tabitha Karanja, jata tije mar EACC Twali Mbarak kod Nurdin Haji bende omi mich e rang'iny mar MGH. E mich mar nyadhi mar CBS, janon weche siasa matene Kisiangani Edward, jagoro mongirore e migawo mar pur Jonathan Mweke, jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo bende odhial e kind jotelo mamoko. Jomamoko modhial kawuono bende oting'o jatuko pich adhula mang'ula e pacho ka Michael Olunga kaachiel kod Kennedy Odhiambo. Magi gin mich ma jatend piny hinyo chiwo e nyasi mopogore opogore mag dhialo oganda matimo maber e sekta ma gilonye. Simfrose Okinda, Ramogi TV. Ji